Kobire kaunti ma Kisumu ni jopur mag ochele gwenge mag West Kano poya hinyo ndamo mayande koro no migi godo thuolo mondo mi giyier godo jotelo mag biro bedo katayo gi irrigation scheme. Jopurgo opoyo kaka yiero no notim e yor kwe kendo maratero ka owe jopur mondo koro ne wang'ne oyier na jotelo margi giwegi moko donjruok kod board. Achiel kuom jotelo mabende noyier Jared Odoyo kane loso to wacho ni koro obiro tiyo kanyachiel kod jopur mabende ok okete siasa kendo koro gidhi neno ni lokruok makare obedo ne jopur mag ochele gwengego. Jopurgo nomor ahinya kaachiel kod jatelo mar irrigation momako gwengego Joel Tanui mawacho ni osebedo katayo gi yo makare kuom higni 10 mokadho ma osebedo koro kotiyo kendo wacho ni gibiro dhi nyime to kod tiyo kode. Kata kamano bende gigolo ywak ewi achiedhnade ma gikadhe winy kaachiel to kod rao mathago chamgi ma gisebedo ka giywak kata ne kaunti to pok ondamo moro amora okawonegi. Kawuono jopur ma West Kano otimo yiero kendo gitime yo makare moriere maonge mibadhi. Wagone jok man officiate manager en Ahero kaluwore gi manager marwa Joel Tanui mokawo scheme ma West Kano ni e chunye otieno godiochieng'. En higni 10 nyaka nobika nobiro ka scheme ne nigi problem. Scheme ne chalo gima koro ne idwa we, sirikal nosebedo ka keto pesa ka to pesa ka nosebedo ka konyo jopur. Koro kano biro nochako manyien. Koro osebedo wuoth marabora. Nyaka nyoro the climax en ni koro jopur no wene gi thuolo mondo yier jotelo mag yiero. Agone Nyasaye erokamano, abedo jakom mokwongo mosebedo jakom mar scheme mar West Kano chakre 1976. Jokombe te osebedo ka bedo mane advisory lakini thuolo mwayudo ni wagone jo advisory erokamano kuom miyowa support. Awacho na biro tiyo gi jopur e yo makare, yo moriere kendo wabiro consult kongi. Awacho ni yani agon Nyasaye erokamano kuom yiero makawuono. Nyasaye otelonwa maber mwayiero to bende agon jatelo erokamano nikech ka ok en to dok wayiero. To jatelo no osetimonwa gik mang'eny. Ka ok en to be ok dine wanyalo. To gimomiyo agone ni erokamano nikech kuom higa madhi 10 an pok atiyo puotha achiwa titiyo timiya siling' 5 ema chamo. Koro amedo kwaye no omed mana sirowa kaka nyosirowa gi jogo mwayierogo mondo tich odhi mbele maber.